nikech PS wacho ni wasechulo salary to minister wacho ni wa struggle chulo salary. Unya chulo salary kuse struggle kabisa. Inyalo chulo rent ni kise chandori kabisa. Kata inyalo nyiewo chiemo kidhirori kabisa mondo inyiew chiemo e odi. Pod inyiewo chiemo ma ji ochiemo lakini temo matek kabisa. Mane kama noka pogruok wuoke. Kenya ni kama tek kabisa nikech pile waneno ka report biro ni pesa mar Kenya medo bedo manyap kipime gi dola. Pile obedo manyap. Manyiso ni gimoro amora ma inyiewo mawuok oko nikech wa import gik mang'eny kabisa. Beche nyaka dhi malo. Ka ni inyiewe last month tidoko mekeno this month beche odhi malo nikech kendo gikawe pesa gi dola tibiro convert iyudo kidhi asara kendo. Tibiro piny ka titemo med pesa no ne japiny. Koro pile bech gik mwanyiewo gidhi malo pile kendo medo gima bedo matek kabisa. Ada medo gimoro achiel. Tax ma joge choko kuomwa bende no giwacho ni gitamore target otamo gichopo. Manyiso ni kaka gipango ni ginyalo choko pesa kuom jopiny ok ginyal choko nikech pesa no onge. Ki medo osuru kabisa to chopo level ma koro kinyal yude nikech ng'amo onego ber ki pesa midhi choko cha koro onge pesa no kata matin. Biashara okethore mang'eny kabisa. Kembe mang'eny olor. Jotije mang'eny oriembi. Koro pesa mane ginyalo yudo mane ginyalo choko ok bine ka sirikal. Ka ok gichiewo magi smell the coffee magi loko a few things mondo economy wani o function to wano kama tek kabisa nikech gero gichalo gi magisa dagi na economy ni ber kabisa. Kendo kanina ka ne gidhi Dubai COP 28 serikal notero ji Dubai madhi 700 mokoko president. Manyiso ni kama gintie geto gina gi pesa maginyalo tiyo godo moromo gi. Gene wacho na gin 50. Wacho ni ji 700 mane wiye kanyo notingo Brenda Gene mano chopo. Osiepe minister. Mano dhi kendgi. Ne gidhi dhano mang'eny kabisa. Kendo mar ariyo neno kane control of budget bokono ani office care e dweche adek mokalo otiyo gi 2.2 billion. Manyiso ni anoko nyawinjo ne kod economy tek amora amora. Pesa ma odwa tiyogo gitiyo godo magikalo mabor kabisa. Gin gionge gi pek mora amora mangima. Ja pinye mong'eyo kaka ngima diyoge kabisa nikech sukari ok inyal nyiewo, mogo hewi nyiewo, rent otami chulo, fees omedore ok inyal chulo fees, stimero gi interfere godo kendo giketo charges mang'eny ma kichulo stimero charges oloyo pesa ming'ado mimiyi godo tokens. Ngima tek in short. Ka ngima tek omenda en kuom ng'a? En kuom jopiny ema